Climate change hinya ahinya. Erokamano. Adani make kanyo mondo awinj ane pach Daktari Nancy Omolo ma winone e studio kar ka. Warango weche mag lokruok mar kor lwasi. En ang'o momiyo kata pek mane mamiyo piny Kenya kata nyadhi mane ma piny Kenya nyalo bedo ni yudo kaluwore kod romo machalo kamae. Iwacho ni en sunga mane ma Kenya koro yudo e kind pinje mamoko mag Afrika nikech ero en en gi telo mokwongo mar jakom mar riwruok machalo kamano kata komiti mochung' ne wechego marango lokruok mar kor lwasi. Korka kori en ang'o momiyo onego bed ni imiye pek ahinya e kinde mantie sani? Aparo ni meeting mwadhi bedo godo mar Africa Climate Change Week kendo Africa Climate Summit en gin en important kaka e piny machalo Kenya sani. King'iyo piny machalo Kenya, tiyudo ni 80% mar Kenya, mano iwacho ni 80, ibro wacho ni 80%. Atamalo. Mano 80%. 80 en aena kuma dry ma kata mana koth ok wayud maber ahinya. Koro mana 20% ka ema yudo koth maber. To sani kaka naneno ka climate change ni biro, sani aseyudo emails moa South Africa, moa Ghana, Africa te biro ka ande. To ok Africa kende mabiro, kata ji be ae pinje mopogore opogore machalo America, nikech ka meeting ni biro to wadwa winjo ni policies mage ma Africa Union ni godo, policies mage ma Africa Development Bank dhi wacho ka, policies mage ma United Nations be biro wacho sama wan ka. To kata mana ka sani wan gi opportunity, nikech sani koro ok ibi wacho ni in kaka e county moro kata ma Siaya ni ok inyal chopo ka nikech uonge gi pesa. Kaka last week ne antiere, ne an Migori County kendo achako adhi Homa Bay County ma na atimo courtesy call e governor's office kendo ayudo ka giikore kabisa. Koro kaka summit ni biro, iyudo ni kata county government be ibiro yudo ni gin gi exhibitions, gin gi exhibitions ma gitimo gik matimore e county gi. Kendo this event be en important, ober kabisa ne governors, nikech governors be dwa biro kanyo to ging'iyo ni ang'o ma ginyalo ng'iyo, nikech wabo bedo gi kuonde mopogore opogore, wabo bedo gi kuonde machalo blue economy. Koro kaka e counties wa ma Nyanza ka wan gi gima chalo blue economy mang'iyo kaka wanyalo rito Lake Victoria, to pesa mage midwa ket kanyo, to gik mage ma wanyalo timo mondo wa improve livelihoods ma around Lake Victoria. To bende, Daktari Nancy, kirango kaka telo mopogore opogore